Jatend piny Kenya Wiliam Ruto ogolo chik mondo chunge tich apisas 23 mosebedo ka rito bunge pacho ka indie kowacho ni gisebedo ka gichama soya mar nyayo kethruok mag bunge. Kanolose nyasi mar sidho kondo apisas mosebedo ka yudo tiegruok mar rito bungu, Ruto wacho ni apisas go osebedo kod samuoyo e tijegi kendo chiwo siem mondo kawnegi okang' mager. Ruto wacho ni higani kwan mag apisas marito bunge omedi mondo sir tije ma apisas mag KFS osebedo ka timo. Apisas 2664 nosidh kondo odiochieng' ma kawuono ka gisebedo e tiegruok kuom thuolo mar dweche 6 mokalo. Kadhambi, who is the National Assembly. Tumeweza kupanda miche bilioni 15 na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini. Wamepatikana tayari forest managers and forest rangers 23. As a ministry, we look forward and we have put measures in place to deploy these forest rangers who are graduating today to the various hotspots to address the challenges that I have mentioned, Your Excellency, and to safeguard and enhance our forest plantations. Jumachiel nyaka ne Jatend piny Kenya Wiliam Ruto